Penina Malonza olando gedo mar kar rapar kata hembko mar janabi Yohana Owalo mar kanisa Nomiya e gweng' ma Oboch Rarieda e kaunti ma Siaya. Jatend migawo no bende oyango chenro mar jiwo kuonde ywayo wang' kod timo limbe e Ibo mar Kenya. Kuonde mowacho ni kachop giko higani, gwengego winjore oywa jotim limbe ma ok tin ne milion 5 mawuok e pinje maoko gi ma ok tin ne milion 10 mawuok e pacho kaendi. Ka oket hembkono mar janabi Yohana Owalo to kwan mar hembkogo dhi chopo 3 e gwenge mag Nyanza ni mar Tom Mboya kod Ramogi Odinga bende yande osekete rang'iny makamano. That's a long story. So the war started just immediately died. You don't pray with your shoes when you get in the church. That's the time the prophet died, in 1920. From that time to date, we have maintained that as a remembrance day of his death. So congregants from all over the country converge here every 10th of January for that commemorations. We have the 1st of March, when we remember the day that the prophet got a calling. Nomiya means I was given. That's the day that he was given the call to come and start this church. Tourists will now be coming here. The whole country will know about it. Sirkal kendo yie ni ginyalo konyowa gero mausoleum kaka. Anda kwayo ni kikudonje landa lony ni kwekudhi dwaro. Watia tia gi lowo man kanisa nigo sani. Nikech kikudonje gimoro mabiro miyo gini kendo chako yware. We will support you 100% in the mausoleum area. Because in my ministry, what we are doing, we are diversifying products. Tourism will not remain in one part of the region. It will not remain in Mombasa or Masai Mara. We want to diversify every part of this country so that we have tourists flowing in this country.